Nairobi. Kwa kanyo ni kansa mamako dag teko nyodo mar joma chuo miluongo ni prostate cancer oyangore ni kansa makelo tho ne joma chuo mathoth saidi. Ripot mar chal ngima mane ogol kod piny owacho higani atamalo 14 mar chuo mane otimnegi nonro e pacho kaendi yudo thieth mar kit kansa no. Moko kuom lakteche mani kod lony e thieth mar kansa e kar thieth mar Nairobi Hospital okoni thieth mar nyasani motisi kaka brachytherapy ema nyalo konyo e kedo gi tuo no. Kata doko ni pok omake motegno. Jafwambo marwa miluongo ni Judith Omondi ni kod ler mar wachni. E okinyi makawuono, Eric Juma ok nyinge mar batiso ikore mar wuok e osiptal ma Nairobi Hospital bang' timne thieth mar kansa mamako dag tong' nyodo mar joma chuo, prostate cancer. Kit thieth manyien ni nyaka ne yangi e pachoka osethiedho jotuo 112. Ma en kit thieth ma jatuo timne bero moro amora mar golo moko kuom fuonni ma oluoro dag tong' nyodo kendo pogore kod bero makinde mathoth itiyogo e thieth mar prostate cancer. Eric nokoni nyaka ne wuogi od bero onge lit ma osewinjo kendo bende masinde mar tich osetemo ma oneno ka onge gimarachgo. Gino ma laktar koni e gima omiyo thoth chuo ywayo ng'ich ni teko margi nyalo rumo bang' thieth. I walked here. Actually, there's been nothing. Completely nothing. No symptoms, no pain, no nothing. It's because I do my regular body checks. There's no importance. My body was just ready. And I tested myself. I put my mind on that mode. And my body reacted. Jolonye thieth mar kansa koni kit thieth manyien ni ne oyangi e Kenya ka higni 5 ma okalo. Kata kamano ji mathoth pod ok ong'eye. Gikoni ka ipimo kod kit thieth mar bero, brachytherapy ber kendo nyalo mar nyuol mar chuo nyalo duogo piyo kuom thuolo mar dweche 6 kende ma opogore kod bero mamoko kuom fuonni igoloko gino manyalo mono chuo nyuol kendo. Brachytherapy of the prostate, the alternative to surgery, the new modality of treatment to surgery, which is more precise and has less morbidity. What do I mean by less morbidity? You're treated in the morning. You could even go home in the afternoon. Not only is it an improvement, but it also is a simpler method that can be rolled out to other parts of this country. Yesterday we did 2 patients, and it is possible to do 3 or 4 or 5 patients in a day. Kit thieth makamanya kasane timo mana e osiptal ma Nairobi Hospital e Kenya mangima. Kata kamano jolony ywak ne piny owacho mondo mi oter lakteche e tiegruok kendo okumba mar thieth mar NHIF owinjo sir jotuo e yudo thieth manyaka sani ok tin ne 800 kaka achiel kuom yore mag reso ngima oganda ma ofwenyi kansa gi kapod ok otegno. Judith Omondi, Ramogi TV.